Dul matayo penj madongo mapacho kaneko yango chenro mag penj mag jo CBC mag tam mar 2 kod mar 3 higani. E chenro no jopuonjre nigi thuolo mar timo penj go achiel kachiel e yor mbui kata ndiko gi aching' bang' ka jopuonj ogoyo penj chapa. Judith Omondi kolonwa chenro mag penj go. Duol mochung' ne penj madongo e pacho kae NEC ochwalo chenro mag penj ne directors mag somo e sub counties duto, jopuonj madongo mag skunde primary kaachiel kod mago mag skunde mag nyithindo man gi ng'ol ma opogore. NEC olero ni gidhi keto e mbui mag skunde penj duto mag grade mar 3 mong'ere kaka Kenya Early Years Assessment kod penj ma itimo kod jopuonjre man kod ng'ol ma otisi ni Kenya Foundation Level Education Assessment kod mamoko ma ibiro tim kod jo grade mar 4 kod 5. Skul ka skul okwa mondo mi oti kod mbui mapile kendo chopia apise mag directors mag weche somo e sub county poni gin kod midhiero mar yudo andika margi kata password. Penj gi ibiro pogi e kidienje 2 ma inyalo go chapa e otas kaachiel kod ma inyalo timie yore manyasani e mbui. Jopuonjre ma biro dwaro yudo penj go e yor mbui ma ok go chapa e otas biro tiyo kod namba mopuodhi mane gidikrego ka duoko to gibiro chiwo teso e yor andika. Okwa jopuonje mondo mi omi nyithindo thuolo mar somo penj kachiel e yor mbui poni de giher mar timo kamano. Okwa jopuonj mondo go chapa mago tese penj kaluwore kod rangi ma oketne kit somo ka kit somo, kendo bang' penj go japuonj dwaro ni mondo ket duoko japuonjre e simbe mar ong'we yamo e yor scanning kendo chwalo duoko ne duol mar penj NEC. Skunde ma onge kod masinde manyasani ma oromo owinjo ket jopuonjre otim penj e kidienje. Tam mar 2 jopuonj biro chako yudo penj mag grade mar 3 tarik 5 dwe mar 6 ka duoko mag penj go to ibiro keti e mbui mar NEC tarik 11 dwe mar 8. Penj mag tije lwedo mag jopuonjre manie grade mar 4 kod 5 ibiro ket ne jopuonj tarik 10 dwe mar 7 ka dwarore ni mondo giket duoko e mbui mar NEC tarik 11 dwe mar 8. Tam mar 3 jopuonj biro yudo penj mag kwano kod kisungu mag jo grade mar 3 tarik 2 dwe mar 10 ka duoko dwarore e mbui mar NEC tarik 26 dwe mar 10. E tam no bende ema jopuonjre man kod ng'ol ma opogore ibiro ketnegi penj mag somo ma ichako go kaachiel kod maluwore gi tudruok ma pile ka pile. Jopuonj biro yudo penj go e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka duoko to ibiro ketnegi tarik 26 dwe mar 10. Penj mag grade mar 4 kod 5 kuma oriwo kwano, kisungu, Kiswahili, somo mag ranyisi, science kod lony manyasani, somb pur, home science e kind mamoko ibiro ketnegi e mbui tarik 2 dwe mar 10 ka jopuonj omi thuolo nyaka tarik 26 mar keto duoko mag penj go e mbui mar NEC. Duoko duto mag penj gi owinjo keti e mbui mar NEC kochopo tarik 26 mar dwe mar 10 higani. Judith Omondi, Ramogi TV.